Dienja dek mag jogo mantiere koda tuo mar kansa. En ni jogi te wang'inywako gi kanyakla sama utimo negi hocho kata sama umedo rito gi koso ketgi kuonde mopogore opogore. Koro jogi okwariw gi karachiel, nitie ng'ato kochako to nitie grup kako wuotho. Koro jok moseho ma koro waluongo ni permanent survivors gi gin kendo kaka koro organization wani wasetimo negi tiegruok moro ma koro waluongo gi ni navigators. Tiende ni koro gibedo konyruok kata ne joma korko fweny ni nigi tuo, gibedo kata konyruok ne chiwo information kata chiwo wach kata timo puonj e anyuola kata e gwenge kucha. Koro gin ok wati kodgi kaka ng'at ma eko ofweny tuo kuome. Ng'at ma eko ofweny tuo kuome en gi buok mathoth, en gi parruok mathoth, samoro paro ni to tuo ni kako makani, adhi yudo kata yath kanye, adhi thiedhora ka